kutiere kata ka winjo kanyo sigana sikunde ywak sikunde thach na gimana pesa ang'eni wendo ma Kisumo oseikore ang'ayo thuolo mar kone achiel kachiel bang' kosechopo kar kanyo watimo mos mar chakore moleo kata kama David Matinde winje kanyo achiel kachiel gima ntiere sikunde ywak pesa ni onge moko bende ko thach na giyo mano dos omenda maromo Sh87 mano ka capitation mo ne sikunde sikunde ywak to jotelo mag sikunde to setimo korgi kendo kaka wawinjo no mana dieri mana kende sama wawuoyo ni ang'eyo sikunde makata loso kar konyruok mar nyithindo en tabu ma sani koro chuno mana joma nyalo konyo kata gi jonyuol mondo chipin mondo los kama nyithindo nyalo konyore mondo kik lor skul tuoche maricho kigore e nyithindo mano timore kaluo sama owuoyo ni ka wayudo capitation skunde moko oyudo nyaka Sh87 penjo maduong' mabe pod wawuoro nikech duoko be yudo tek 87 ni tento omiye ni en marango nikech kane nyathi achiel kane primary onego bed 1,400 kane ne junior onego bed 15,000 to kane high school onego bed 21,000 mabende oseduoke chien nyaka 17,000 to be ok odonji adieri makende mabende CS mar omenda nyowacho ni jonyuol nyaka ikre kata mar biro chulo pes penj mar Kenya National Examination Council matiende ni kama wadhiye